Jogo manie sekta mar ohala e kaunti ma Homa Bay oloso riwruok margi maduong' ma idendo ni Homa Bay County Business Association mar kelo kanyakla jo ohala ma opogore opogore kod kedo ne ratiro mag jo ohala manie kaunti no. Riwruogno ma oting'o jo ohala ma opogore manie chirni manie kaunti no, jo boda boda, contractors kod jo ohala mamoko owacho ni riwruok ma koro gichako no dhi miyo gi teko mar jiwo chenro mag ohala ma gitimo. Kane giloso bang' bedo gi romo margi ma okwongo gikone piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo ti machiegni gi jo ohala e yor bero kuonde mag ohala mondo yuto maggi kik rochre e seche ma gigolo osuru ne kaunti. Ne wabiro kanyakla achiel nikech waneno ni both county and national government de gombe ni mondo gitii gi line achiel or group moro mobedo organized ma samoro amora ma gidwa wuoyo gi jo ohala at the grassroots. Office mar Homa Bay County Business Association ema gibiro tudore go. Wan gi bedewa each and every sub county wan gi representatives mawai chirni madongo dongo go. Agombo wacho kata agombo paro ne jopiny ni nitiere mbima kende ei riwruok. Koro jo ohala te mantiere e county ma Homa Bay wamedo kwayo gi e yo makende kata wamedo paro negi ni riwruok e teko. Koro seche ma wabiro ma wafomo group machalo kama ma osebedo in place for some time, ka yuagruok te mag jo ohala kata ber ma jo ohala dhi yudore mana kokalo kuom mae. Akwayo jo ohala duto moriwore me Homa Bay County mangima wabed gi duol achiel ma ka